Basi agone Nyasaye erokamano motimo ng'wono mondo wachak warade e Lolwe TV ka. Iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach Kandaria. Nyasaye otimona ng'wono mar warruok kokalo kuom remb Wuod Yesu Kristo. Alemo gi kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Okinyini Nyasaye otima tung' mondo awuo kod johera mag Lolwe TV mabedo piny sani mawinja. Adwa ni som koda e kitabu mar Zaburi. Kitabu mar Zaburi 91. Abiro somo matindo 1 nyaka 7. Mumb Nyasaye wacho niya: ng'at madhi ir Nyasaye maduong' moloyo mondo oyud resruok, kata ng'at mosiko e tipo mar ng'at manyalo gik moko duto, nyalo wacho ni Nyasaye niya, in e kar konyruokna kendo in e ohingana. In e Nyasacha ma ageno kuome. Nyasaye nokonyi adier kuom masiche mopondo, kendo kuom tuoche manego ji. Enoumi gi bwombene mi iywe e tipo gi kwe. Adierane biro bedoni ka okumba kod gigi mag lweny. Ok inibed kiluoro masira moro gotieno, kata gima nyalo hinyi apoya godiechieng'. Bende ok iniluor tho magoyo ji ka piny olil, kata tuoche manego ji ka piny ler. Ji gana nyalo podho buti, ji gana gi gana nyalo tho machiegni kodi, to in onge gima nyalo hinyi. Walam Nyasaye. Wapuoyi wawali Nyasaye maduong' mar kerubi. Ia malo Nyasaye kitimo gik madongo. Ji obedo piny Nyasaye gidwa neni. Irie badi Nyasaye kichango jotuo. Iel paro Nyasachwa ka wach midwa wuoye Nyasaye kifuono tiende ne ogandani. Yud duong' miromogo. Alamo kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Kaka nawacho mokwongo, nyingega iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach. Kamoro ni Kandaria. Ang'eyo ni jo Nyakach ohero gweth mokinyi, kendo gisebedo piny mondo giwinj wach. Nyasaye mondo gwedhu johera mag Lolwe TV te. Okinyi Nyasaye oketo wach e lewa kokalo kuom kitabu mar Zaburi. Madwa na wuoye manok masomo 91 matindo 1 nyaka 7. Mumb Nyasaye nondiki kuom teko mar Roho Maler. Kendo dwaro ka ng'ato loso winjo, to ng'ato nyalo yudo kare kamomako mochomogo Nyasaye. Nyadi mang'eny wasewinjo wach Nyasaye, to gima mono ng'ato mondo okaw gire en ni ng'ato ok los winjo. Ato amoro ang' ni anono. To Nyasaye, wach Nyasaye opim kod koth ma ok nyal malo mago piny, mawe ka piny ok obedo mang'ich. Koro wach Nyasaye ka ng'ato loso ni winjo, to nyalo yudo koyudo gima nosetamo ng'ato ma osemanyo kuom higni mang'eny, to tame yudo gi riekone. To ka ng'ato loso winjo, to ng'ato nyalo yudo gima nodhi mabor momak kendo mojuki. Muma wacho ni ng'at madhi ir Nyasaye, gima duong' moloyo en ni jalno to nego resi. Ng'ama dhi ir Nyasaye, kata ng'ama osiko e tipo mar jal manyalo gik moko duto. Wach mar Roho Maler chuna mondo awuoye okinyi kodi iluongo ni tipo. Mano e wach ma adwa nawuoye kodi matin. Ka Roho Maler ochikowa, to wang' nwalam Nyasaye. Adwa nawuoye gimiluongo ni tipo. Muma wacho ka Daudi wuoyo ni ng'at madhi ir Nyasaye chutho onego yud resruok. Kawuono ji mang'eny ok yud resruok nikech gidhi kuom Nyasaye, to yo ma gidhigo ok long'o e nyim Nyasaye. Wachno nyalo miyo ng'ato dhi ka en gi dwaro
malemne. Kata kamano tuo ok dhi, nikech ang'o? Kaka odhi ir Nyasaye, odhi ka chunye majakakore to ok ochiwo ne Nyasaye. To Muma to wacho ni ng'ama dhi ir Jehova, jalno onego yud resruok. Kata mana in, nitie resruok monego timreni ka ng'ato odhi ir Nyasaye gi chunye mowalo nadier, an tadwaro resruok, to wach nowuok e chunye ma iye nyalo miyo Jehova amalo matim ne ng'ato kech mar resruok. Mowacho ni jalno ng'ama dhi ir Jehova Nyasaye kata ng'ama osiko. Ji mang'eny dhi, to gima tamo ji en siko. Ng'ato nyalo dhi to wuok. Wach miwuoye kod Habakuk ni chung' kari mar arita, ma ka Jehova ang' biro to yudi kanyo. Koro ji mang'eny dhi, to kata kamano siko tamogi. Koro gidhi to ok gisiki. Mowacho ni ng'at madhi ir Nyasaye kata ng'at musiko e tipo mar Jehova nyalo wacho ni in e ohingana. We awuoye tipo manok, kech mane ujumbe ma Ruoth miya kata chuna okinyi mondo awuoye kodi. Tipo en kama geng'o chieng'. Tipo geng'o chieng'. Ka chieng' kech, ng'ato nyalo ringo mabed e tie tipo. Tipo nyalo bedo mageng'o nyaka koth. Ka koth chwe, ng'ato nyalo manyo umbrella moketi mamiye tipo, ma tipo geng'ne koth. Tipo nyalo geng'o weche moko mamiyo ng'ato bedo gi chandruok. Tipo tiende ng'eny ma ok dwa wuoye marum. To Daudi ka Jesse kawuoyo ni ng'at madhi ir Nyasaye kata ng'at mosiko e tipo mar Jehova, wan gi tipo mar yien, ma yien kodongo to bedene lak to keto tipo, mano tipo. Wan gi tipo mar umbrella ma ng'ato nyalo bede bwoye ka geng'one koth gi chieng', mano tipo. To tipo madwani awuoye okinyi en tipo mar Jehova Nyasaye mar nyalo, ma jachwech polo gi piny, mano chweyi to chweya e kite owuon. Mowacho ni jal mosike tipo mar Jehova nyalo wacho ni in e ohingana, in e Nyasacha mageno kuome. Kawuono sama wuoyeni, wan gi tipo ma ji mang'eny oseringe. Mondo ng'ato dhi e tipo, tipo ng'ato dhiye ka nitie gimoewe kata gimoyombo manyalo chuno ng'ato mondo omany tipo. Samoro bedo ng'ama ne wuotho kata koa e chiro to chieng' oewe, jalo nyalo buoro e tipo nikech chieng' oloye mondo ywe kanyo buor owe chieng' odog piny. To kawuono wan gi ji ma weche mosegore kuomgi osechalo koth magogi, ma wachno osechuno mon kawuono gi chwo mondo omany tipo. To kata kamano ji oseringo kadhi e tipo mar ajuokni marumo. Samoro kata in mibedo piny, weche nyalo bedo mang'eny nikech piny ma wadakeni onge sa ma ng'ato nyalo wacho nodhi adhiya maber, ma wach moro onge makedo kode. Wan e bwo piny to ok wan mag piny. Wacho ni kata wan e piny to ok wan mag piny. De wan mag piny, piny do ero magi. Koro onge sa ma ng'ato nyalo wacho noonge gi gimoro makedo kode kata gima ma kwe ni en maber, kaka dhako cha nonyiso Elisha ni an maber gi kayuocha. Lweny nitie bwo piny ma wadake.
kendo onge sa ma jachien ne ol nobiro kwalo ketho to nego. Wach momiyo kata owuoyo kodi samoro nitie wach manyalo chuni mondo imany tipo chalo chieng'. Samoro chami tiwuotho, wachno nyalo miyo ibuor. Kawuono ji osemanyo tipo nikech wach ma ng'ato kale. Tipo ok manya manya, kendo ka ng'ato ineno kobedo e tie yien, ok obet abeta, nitie gimochune mondo oraw, nikech jalo be dhi wuoth, nitie kumochomo. To wach mamiyo ng'ado wuoth mano dhigo moraw e tie yien komanyo tipo nitie. Ka ng'ato pod ineno kaber, to inyalo chayo ng'ato mobedo piny miwach ni ng'ane giri ketho sa. Nitie gimomiyo buoro mondo omany tipo. To gima nyayudo ni kawuono rangegi miero osemanyo tipo ma ok siki. Wan gi ji ma wach matimore kuome osemiyo manyo tipo ka juoga. Ajuoga ne omiye weche monyalo geng'o go weche matime machalo chieng' machame. To kata kamano okete mane sa mathin. Ineno ka gino duoga duoga, kech en gima miyo ajuoga ohala. Okete ka gir biashara. Ok tieke. Gima nyayudo ni tipo maka ajuoga en ipime korumo to chieng' oduogo, chandruok oduogo, midhiero oduogo, jachien oduogo, obed majin oduogo. Kech ajuoga de tieke nade, to mane kamochieme dotieke nang'o mondo geng'ni masira gi chandruok matimi. Ok onyal tieko, nikech kotieke to chiembe orumo. Koro igeng'e mana matin migayego. Wan gi ji mosemanyo tipo nyaka ka jomirieri mowuond ji. Gimomiyo dhako nyalo gowo ka jamirieri en ni chandruok kod sida ogore kuome. Samoro obedo tuo kama dochom onge, to gino chame ka chieng'. Samoro chalo koth mar pe magoye, go nyaka nyathi. Wachno nyalo miyo ng'ato many tipo. Samoro in mana dichuo mabe wuod min, to gima timore kuomi nyalo mi imany tipo. Samoro osiepe osenyisi ni gima timine wang'e ng'ato manyalo konyi. Wach momiyo samoro kata wuoyo kodi to gino osego kodi ka juoga to ne ok ipango mondo idhi, to chandruok nyalo mi igow kanyo. Wan gi mon ma samoro manyo nyathi kende, samoro bedo dhako ma ape rach, onyuolo nyithindo to tho. Samoro nyuolo nyiri to chwore dwaro jowuoyi. Wachno osemiyo gowo e lwet jomirieri ma samoro moko osetimo kode timbe mag tora komanyo tipo ok dwache. To Daudi wacho ni jal madhi ir Nyasaye maduong' moloyo to nego yud resruok. Kendo jal musiko e tipo mar jal manyalo gik moko duto nyalo wacho ni Nyasaye. Tipo en mana achiel ni jal mosiko e tipo mar Jehova. Wan gi tipo mar Jehova manyalo gik moko duto. Koro kata mari pok onyalore, nyiso nang'o? In ema pok iyudo tipo mosiko. Kawuono ji dhi e tipo ma ok siki, tipo man gi kinde mag gi muda, tipo ma jachien ochayo. En tipo ma kata iponde to pod masiche gi chandruok ang' ne penetrate madonji mipenjri ni to yawa manya donjo e kanisa nalemo, samoro chiwo maber, iwe ni mano nyalo geng'o tipo, nyalo geng'o chieng'. Wan gi joma osepondo nyaka golo chiwo mane tipo morawe.
Ng'eni an to kata ka giwach moro maka to pastor nyalo ng'eya kata jadolo man kanyo nyalo ng'eya koluwore gi chiwo machiwo lwete ber. We akoni wan gi tipo achiel ma ka ng'ato fwenyo tipo mar Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto, ok tipo mar lemo. Wan gi lemo koka wan gi warruok magowo gi ng'ato chang tipong'e gi teko maro maler, ma kata ka wasigu mar tuo mar remo mar dala nyalo luwi toyudo ka rembi osekik gi remb Yesu oumi ma ok yudi traces mag remb anyuola. Kech remb Yesu ema keto ng'ato kare. Ka ng'ato yie nojaricho kech nonyuolwa kuom richo, wadonge richo, watimo richo, wawuothe richo, wachieme richo. Wachno nyalo miyo ng'ato many tipo mar jal manyalo gik moko duto miluongo Yesu ja Nazareth, jal manotho nikech in kod an. Okinyi kata ka wawuoyo, iwinjo nade? Kech wan gi ji mobede tipo mar pesa. Pesa rumo. Wan gi jok mane oseyude mbele. Kata kamano, gowo no opogore gi chako. Kech wuoth rabora piny ma wadake ni. Ng'ato neno ni ka en gi pesa to nyalo geng'o chieng' mar kisoni machamo dhako. Pesa. Wan gi gima pesa nyalo timo gi gima pesa, gimocha pesa mathiano ne pesa. Pesa nyalo mana ng'iewo ring'o e bucha to ok onyal kelo appetite e dho ng'ato. Pesa nyalo mana ng'iewo matres to pesa ok nyal kelo nindo. Ng'ama jachien otieno matame nindo, jochiende chiewe to pame, nyise ni winjo Atieno nyamera, wan wagokni manotho mbeleni ne ok waneno ber, kata koro in ibedo piny ininde odi e matres maduong' to wan e kaburini. Wan ne watemo tedo, kata kamano gini notamowa, wach manomiyo nowawiro moikwa tok miere oko gi chien. Ka bieche noike dala to en koro ike oko. Mano gima pesa ok nyal geng'o chieng' ilano. En odwaro tipo mar jal manyalo gik moko duto. En odwaro tipo mar Nyasaye mabale tek motimo chuma. En odwaro tipo mar remb Yesu ja Nazareth. En kende ma juogi gojinjo nyalo wene yo. Mane tipo ma ka dichuo nyalo fwenyo ni nitie tipo mosiko. Nitie tipo mosiko. Ok ang'e ni winjo nade dhako kata dichuo, jal mawuoyo gokinyi, weche nyalo biro mabari ndasi. Kawuono wan kata gi jok manyose ponde tipo mar loya. Okwalo lop wadgi to nikech en gi pesa koro mako loya. Bera. To en tipo ma ok siki. En tipo ma ok siki. Kech loya nyalo chamiwa pesa rum midong' kanyo. To wan gi ng'at ma nyalo yalo bura kale miluongo Yesu ja Nazareth, Ruodh Muma. En kende e jabura ma ono. Onge manoseloye. Wan gi tipo ma dhako ponde tipo chwore. Oneno ni en gi dichuo. To samoro nyiri wetege pok oyudo. En dhako manyalo wuoyo gi ng'ayi koting'o ume kochamo nyadhi ne mon wetege. Nyocha winjo ka dhako moro penjo ni to sani be pod ichamo chiemo mung'iewogo? Nyiso nonyetho. Matumbo gi ringe pod ing'iewo. Piny dhi kode maber. Oponde tipo mar chwore, ke chwore tiyo nigi pesa. Nyalo kelo achaya e chunye mone jowetege ka ok dhano. One jowetege ka odak e ngima moro ma ok onego ng'ato dage. Mano tipo ma ng'ato nyalo ponde. To wakoni, dichuo nyalo tho ma ng'ato dong' chi liel. En tipo marumo. Kata obed dhako
modak e tipo nyithindo, ket nyithindo tiyo, Nyasaye nyomiyo tich. Inyalo dhialo nyithindo, kata ibed mana jaduong' mane gi ng'ayi gi sunga, uponde tipo nyithindo mane otiyo, mowad ni an gi guogi, ka wach tek tabiro siani guogiga. Tipo mag nyithindo ber, bato kosiki. Wan gi tipo achiel ma ka ng'ato fwenyo tipo ma jochiende winjo, kata ne gibi ka koth, kata gichalo chieng' mar en sa 7, kata obed kansa momonji, to nitie tipo ma ka ng'ato fwenyo tipo, to kansa winje mamak birek. Tipo mar remb Yesu en kende ma jugi winje. Tipo mar remb Yesu no en kende mojijo gi lang'o winje. Tipo mar remb Yesu, tipo mar remb Yesu, kata obed juogi matimore e rangach, to ka ng'ato ringo ponde tipo mar remb Yesu, to kata no obed gima onego ji te, to ng'ato ringo tony oponde tipo mar remb Yesu, to jalo en obedo thuolo. Kech ondike Muma mar Johana 3:16 ni Nyasaye nohero piny, omiyo nochiwo wuoyi ma miderma, mondo jal moyie kuome kik lal, to bed gi ngima. Koro kata ibedo piny ni tuo keti, dendi rach, Muma wacho ni jal moyie kuom tipo mosiko bedo gi ngima mosiko manyaka chieng'. Kech wan gi jomo gede tipo mar daktari, to daktari be tuo. Nitie kama tamo daktari, emomiyo gima nya yudo ni e bath osiptal kosiptal oket muchari kanyo, nyiso ni motamo daktari en irwake muchari. To tipo miwuoye en tipo ma kalo gi ng'ato nyaka tok liel. Kech tok tho wan gi chier, koka wan gi ngima mosiko manyaka chieng', wan gi mach mosiko manyaka chieng'. Okinyiere tipo misepondi mineno kanyalo konyi, ere tipo mipondi, ere tipo mogali, kata obedi tipo mar somo. Wan gi joma chamo nyadhi ni jowadgi dwani wasomo, ka watek to waluongore piyo piyo, bera bera. To be ineno chieng' mabiro, chieng' momiyo pichni odong' kogur e korot mag jodigri, to lietegi to ni oko. Wach ma ka dhako ng'iyo, samoro kong'iyo nyithinde, orwaknegi ogude korot, to gin e liete. Chieng' nobiro magalagala mag tuoche, chieng' nobiro magalagala manochamo dala, chieng' obiro magalagala modwoko geno piny, chieng' obiro mowito geno. Wakel geno achiel miluongo Yesu, jateko mar Kalvari, ono jabura, jal mabare tek motimo chuma. En kende tipo ma ng'ato nyalo yiero, kata obedi wach mager mochomi tir. Dak kata dichuo osefundoni mowacho ni kawuono idhi, wan gi tipo ma ng'ato nyalo ringo ponde mamak badi, kata ne weche richo, kata tho osechamo ji otieko, to tipo nitie achiel ma ng'ato nyalo ringo ponde, tipo mar Yesu ja Nazareth. Mowacho ni ji gana gi gana biro tho buti. Kisomo matindo 7, ji gana gi gana nyalo tho buti kanyo. Ji gana gi gana nyalo kale weche mipenjiri ni to yawa, an makora onge goni, tuo momako ng'ane de maka, da chomo kanye? Ji gana gi gana nyalo podho piny buti, to in onge gima biro timi. Ok ang'eyo ni ere tipo mineno. Mum Nyasaye wacho niya, ji gana nyalo podho piny buti, ji gana gi gana nyalo tho machiegni kodi, to in onge gima nyalo hinyi. Iniranga ranga mine kaka joricho yudo kum. Ne ikawo Nyasaye maduong' moloyo kaka kar konyruok kendo kar dakni. Ere wach mineno ka pek mamiyo weche bedo kodi matek?
gima kelo stress, makelo kuyo, gima miyo kwe onge kata mane keny, gima miyo kata kichiemo to ok yieng' nikech nitie wach mamayi kwe, gima tami kata mane tij lweti, ere wach mineno ka pek machami ka chieng', kata obed wach manokore wiyi. Wan gi tipo ma ng'ato nyalo ringo ponde, en kende tipo mosiko manyaka chieng', mwacho ni ng'at mosiko e tipo mar jal manyalo gik moko duto. Jalno nyalo wacho ni in e ohingana, jalno nyalo wacho ni in e Nyasaye mageno kuome, jalno nyalo wacho in e kar konyruokna. Ere kama ineno ni konyruok nyalo ae? Ere kama ineno ni geno ni nitie? Ere kama ineno nosiko manyaka chieng'? Mana jal mowalo Yesu simba jateko, mana jal moyalo Yesu, mana jal mowalo geno mosiko manyaka chieng'. En e tipo ma ng'ato nyalo ringo pondo okinyi, kata weche tek, kata weche ogwenyore. Yesu kende kende ema ng'ato nyalo ponde kawuono. Piny kawuono lal, piny ogwenyore, piny oleng'ore, puko chuo gi mon. Mana jal mowalo Yesu rabi komana mar lweny, en kende emonyalo kwano. Ok ang'e wach midwaro e nyim injili okinyi. Awinjo ka ng'wono osebiro. Adwa nalam gi dhako kata dichuo, adwa nalam gi ng'ato mawinjo wach, mosegore mapek, machalo koth magoye. Osego nyithindo piny mwalo, ogo mondo jowuoyo keyo. Samoro bedo chieng' magalagala mar sasia machamo nyithindo ling' ling'. We akel tip achiel mar Yesu jateko ja Kalvari. En kende ma jal mosiko nyalo bedo gi geno kawuono gokinyi, kata ohala michako to gore piny. We akelo tipo Yesu meja, en kende man gi geno. Okinyi ere kaka iwinjo mondo walam kodi Nyasaye mar uno. Kama intie, gaga chungi piny, kinyalo mako TV, kinyalo ting'o badi malo mondo walam kodi Nyasaye. Tipo manyaka chieng', tipo ma ka ng'ato yiero to nyalo time neno kendo, tipo manyalo duogo ne ng'ato geno, tipo ma ng'ato nyalo time neno kendo. Kochung'e unge wacho niya, ka ne ok Yesu, an dikora onge. Ka de ok Yesu, dalawa do rumo. Ka de ok Yesu, de koro kwan ji. To nikech Yesu noyiero tipo mosiko, kawuono ji nyalo timo neno. Kata mana in beda beda gi yie okinyi ni tipo nitie moloyo weche te. Tiga badi kama wantie mondo olem. Nyasaye maduong' mar nyalo mar uno, asepuoya wali amenyigi duong'. Erokamano simba jateko, erokamano ng'ama ler mar Israel. Dhako ni dwa neni, dichuo ni dwa neni. Ane malo Nyasaye kuom wach mokale. Kata chalo chieng' machame okinyi godhiambo, kata en koth Nyasaye magoye, mag weche magalagala mag mieri. Ane malo Nyasaye, kech oseyiero tipo achiel mar basiko manyaka chieng'. Itimne ng'wono Nyasachwa. Par jatuo Nyasaye monindo tana mar midekreni, nyaka Nyasaye morne majini. We majino winjo tipo mar Yesu. Nyasaye kuom remb Yesu ja Nazareth, asegonye thuolo, nikech nitie teko kuom lep. We Nyasaye oyud chang maonge skul fee. Nyasaye ket skul fee e lwete mondo nyithinde osom. Itimne dhako ni ng'wono Nyasaye, kiduogo chwore lwete. Dichuone be timne ng'wono Nyasaye, kiyawo yorege. Nyaka madwa dhi gedo Nyasachwa, itimne ng'wono sani. Awali ka yie, nyaka mayalo kes, nyaka ohala magore piny, waselamo riat. Itimne gi ng'wono sani, kech ngima kendo itiyo wach ni ngeler Nyasaye. Erokamano jateko mar Kalvari, alami ka yie ni setimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. An mana wuoyo kodu. Iluonga Reverend Ayubo Uko. An wuod Nyakach Kandaria, kaka nasewacho. Alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra, buta Rael Education Center. Ne joma ni e piny Nairobi, ka idwa biro kama wantie, kaw gari Kencom Town number 32 tilor Karanja. Ka in Railways kama namba boro lori Karanja. Wan but Rael Education Center kanyo ema wayale Yesu. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa, kendo neno nitie gik ma Nyasaye timo. Ka in mabor ma ok inyal biro kama wachokore, go namba na nembni gane piny kanya 2 mar Safaricom kod Airtel. Wabiro tudre kodi mondo lam kodi kuom yie Nyasaye tia ka ng'ato seloso yie. Wan kod branches e piny Nairobi ka, Kariobangi North, Kariobangi South, Ruiru gi Georgia, kama otelnegi owadwa Mikaya, Pastor Ezekiel Abuya, mawuod Mikaya.
Nyasaye mondo gwedhi gi Mama Teri kod jodolo duto mutiyogo nyaka piny Ruiru. Wan gi kanisa Mombasa kama otelne gi Deacon Sam Gachra. Nyasaye mondo ting'i malo. Nyasaye mondo par Bishop marwa Henry Okinda. Nyasaye oting'i malo kod Jagoro Gachra. Nyasaye mondo medu teko. Wan gi kanisa headquarter marwa ni Kisumu Polyview kama otelne gowadwa Archbishop Maradek Ernest Ogina Okuto. Nyasaye mondo ting'i malo misuma Nyasaye kod Senior Bishop Ogada kod Bishop Charles Okode mar Central. Nyasaye mondo ting'u malo nyaka Vikas te, nyaka jodolo te mag St. Meshach. Nyasaye mondo uting'u malo. Nyasaye mondo gwedh osiepna Paul Odera piny Kibra, otimni ng'wono kod min odi Nyanya Kach Paponditi, oting'u malo. Nyasaye mondo gwedh wasumbini mwatiyogo piny Kibra, Deacon Waltoyo kod Leirida. Nyasaye nyomiyowa branch e piny South B kama Leirida nitie, owadwa Samuel Adongo. Nyasaye mondo gwedhu. Wan gi branch e piny South B kamoro ni Gilgil. Idhi kikawo gari town lori Gilgil. Kanyo wan gi kanisa machiegni kanyo but petrol station mar Total. Nyasaye mondo ting'u malo nyaka jo South B te. Mama Miriam jo malemo South B te, jopuonje. Nyasaye mondo gwedhu, oting'u malo, omiu chir. Namba na en 0727 38 5424. 0727 38 5424. Namba na machielo en 0734 434 156. Nyasaye mondo gwedhwa. Waradi chieng' wuok tich mabiro sa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom.